Kopogore gi mano bende Kamiti mar senet dhi ng'ado wach e wi dwaro mar thicho William Oduol oko kaka jalup gavana e kaunti ma Siaya. Jod bura e kaunti ma Siaya ne dwaro ni Oduol othich oko ka gitude kod mibadhi, tiyo marach gi apise kod nyiso jopiny weche mag miriambo e kind mamoko. Kata kamano Oduol nyocha pedho neno ka okwedo keth ma bende itude godo. Kendo noramo ni en emogoyo poro mar fwenyo mibadhi e tend kaunti ma Siaya. Walter Nyambaga rito ng'eto mar jod bura mago mag senet odiochieng' ma kawuono ka koro olidhonwa kama bura no nyalo bedo ne ochomo. Nyakwar mgajuang jafumbo maro Walter Nyambaga luonwa sigana maketi kod mano ene od bura mar senet obiro bedo kwa tudre kode kwa dhi nyime gi chenro mano mar migago. Kopogore gi mano